machiegni. Nyinga Lydia Okeyo. Jokristo mai kanisa kopero chaka yanga ndalo 40 mano matwe piny mangima gi nyasi mar Buru. Ndalo 40 mag tugo nyakoro Mgajuang giyango kwayo gi maduong' mano mar kwayo ng'uono kendo kelo ji duto kanyakla. James Okoth no chope kanisa ma Kibuye mantiere county ma Kisumu kendo eko na report hiyo machal kodma. Wende mag kwayo, wende maloro chuny, kiwerogi gi bolruok makende. Jokristo e parish ma Kibuye, county ma Kisumu, ne oyuoro e alam okinyi makawuono. Alam ma ne otelie gi Archbishop ma Kisumu, Reverend Maurice Muhatia. Today we begin the season of Lent. Ka ote maduong' ne en mar kwe kod ng'uono. During this period, we will have the celebrations of the way of the cross as a central part of the whole of this season of Lent. We ask the Lord to bless us during all these ceremonies and rituals, that they may really lead to a conversion of heart and the realization that we are all sinners in need of the mercy of God. And the period of Lent reminds us of our sinfulness and why we need the mercy of God. Neo medo bende ni kinde ni en mano mar bolruok kendo timo gik mamiyo Nyasaye duong' to ok mago malombo wang' jopiny. We should beware of living a Christianity, a spirituality for public relations. And the gospel says those who live a Christianity and a faith for public relations will certainly receive their reward. They have actually already received their reward. What is the reward? Public relations. Jokristo mane omondo e alamno ne oyudo thuolo mar riwruok kanyakla e Buru. Kendo alam makende ne piny Kenya to moloyo e sechegi ma piny yuago ngima moridore. Jokristo go ne ochwalo ote mopogore opogore ka gichako ndalo tweyo. Akwayo jo Kenya mondo wuog oko e ndalo ni mondo kwa Nyasaye. Waneno kaka oro rieny to Nyasaye jang'wono biro kelonwa koth. Mano en ranyisi mar ang'owa mar neema. Koro waduto ma ndalo mwayude neema kendo wayude lokruok. Nitie jok machandre e yore mopogore opogore kata ka wago wang'wa to waneno kaka piny chalo. Koro wakwa Nyasaye mondo tim kodwa ng'wono mondo wuoth ma wachako ni otim kodwa ng'wono komiyowa gigo ma wachando kaka pi, oro, oyo mako Kenya mangima, kech ni e piny. Koro wakwayo gi lamo. Kenya kaendi waneno kaka moloyo sirkandwa manyien to gi joma bende jokwedo nitiere ywaruok. Akwayo ni mondo wabede ot achiel mondo duto mosetimore wawe kata kwa dwaro haki gi ratiro marwa to watime yo ma Nyasaye bende puodho. Ma e kinde monego bed nwa bet go gi hera. Wabet machiegni kendo wakonyo jogo ma ok onyalo kendo wabet gi kwe kwa weyo ne jowetewa mago duto mane gikosonwa. Kendo ne pinywa mar Kenya gi jotende duto ma e odiochieng' ma kinde monego bed nwa bet e kanyakla achiel kwa lando kwe mar Ruodhwa Yesu Kristo. Alam mar Buru ichwalo chieng' tich adek motelo ni ndalo 40 mar kinde tweyo. Alam ma bende biro rwako sap Pasaka kikwayo jopiny mondo obed gi horuok, ng'uono kod bedo kanyakla. James Okoth, Ramogi TV. Nyasi makamano nyakoro Mgajuang mano mar Buru bende na obagi